itimo yam siasa to kapok ikawo akang' moro amora to ne wabedo piny kendo an gima ne atimo ni kado luonga ni dawacho ni oyo utimo maber kuom luonga lakini teruru mos then ne wabedo kaka jochama to wago mbake nikech wan e siasa ma political parties kati di mana piny mar America kati di kure political parties bedo piny to go mbaka to pimo wach to neno kaka timo so an aneno ni jowagi noningo som yam siasa masani to wang'eyo ni yes ka wuoyi kendo pod ero mako wirruok en mapod en gi budget kata gi ofuko makanye ere kaka wadhi wuoyo kode so mano gima noringo timre to ok otimore so what governors okang'eyo mabe osechako bi motimo mage but nitie siasa ka ji nigi yore gi mopogore to jomoko rikni jomoko dhi mos jomoko kawo so nitie jomoko ma bende ko papa noneno opportunity moro matin bende gitimo gik moko magikadho kiyawo so mano ema kod luongo ni lack of maturity or having maturity in politics. All right, erokamano ahinya jakom kuom yudo thuolo mar loso kodwa weche manyien mag Oimore Otieno ni kimiyowa ler kod kaka weche mag telo chalo e duond bura mar ODM gimomiyo ni ng'ado mar wacho ni koponi nitiere thuolo mar weyo telo ni tinyalo wene ng'at machielo mondo dhi kode nyime gi weche mamoko mathoth. Nyasaye mondo telni kendo ibed gotieno makare, jakom John Mbadi. Erokamano George.